very expensive mondo jo Kenya chul. And mane momiyo kata wang wadhi discuss finance bill. The president dwaro a case mwanyalo bedo self-reliant. Ok wanyal depend on loan every time. Magara sana no IMF samwa loso budget wa International Monetary Fund ngiyo ni to bwa loso budget wa manyalo cushion kwecho mwa kwecho go irigi. Maka wanyalo bedo ni wanyalo sustain ourselves. Kidake odi tinyalo go budget gi pesa ni miyudo kata kidhi medo kakimenyi tiyo matek to kibede go wigi kwecho kika jirani. To jopiny yuagi ni usuru ni ng'eny. Jopiny nyaka yuagi nikech japiny dang' iluong gi kata te ichung gi ka penj gi niya wakawe usuru kuomu gibiro wacho ni kik ikaw. Sama giwacho ni kik ikaw sama obiro kan to ringe ndara ma sirikal ogero. Nyathine odwano dhi skul ma sirikal ogero. Osiptal ma gilando ni onge sirikal emogero. Koro ero jotiche mong'anyo to sirikal ogero osiptal ni kanyo. Nitie joge gimano osiptal e ward. Sirikal oketo everything eno wacho no kuwinjo choko osuru. Nikech Trevor king'iyo usuru ma jowa gilando wi. Because jomoko ok analyze, I'm an accountant by the way. Ki analyze usuru ma jo Kenya iwuondo ni choko usuru mang'eny. Nitiere jo Kenya mawinjo mokia kata tiyo usuru. Why? Nikech either usuru mochulo indirectly e gik minyiewo. To nitie jowa moko ma sirikal okaw motere school ma primary ma sirikal, osome secondary ma sirikal, osome university, winyo ma wacho university go. Giwacho university government students timiyo gi nyaka loan mag help mar sirikal. Isome university ma sirikal, ipuonji gi lecturer ma sirikal, imi loan ma sirikal, itieko tibiri mi tich ma sirikal. Ka sirikal ka osuru ma 30% emisachi no to rachni. Tiende niya jowa, the only thing mwanyalo dwaro en ni iwinj maber kata ka jirandi winjo marach. Jok man go nyaka yie ng'ad gi usuru. Sani dwa keto usuru e mitoka. By the way, usuru mar mukati ni to onge. President osewacho ni onge. It's not going to be there. Iti bill ni endi gi bill ni koka dhi public participation. Gima nyogo nyogo nyaka ngi ni bill miwacho ni. Bill tiende niya en paro no mitere parliament mondo yale. Ok en gima osekadhi. Mako winjo no dhi okadhe bunge kaka giwache no. To uchak penjo wa bunge u. Anabro penja dipo kuomi to mera. Gima no tere bunge cha. Ang'o miwe okalo gimi usuru mar mukati. Lakini Ondiek ing'e gima timorega e bunge kanyo kata higa mokalo jinoga ga koko to kaka jino dhi wuoyo nyiso gima gidwaro ne okitimo. Nokalo mana kaka en. Chik mar omenda ni pod dhi mana kalo kaka. Ano kano bunge, ano ka bede bunge. Kata mano kadho no ka go e kura. Ano ka go kura. No. Nineno ka jo od bura no go kura koso no gido. No, bunge ma wanoringo. No, ne gidagi go kata kura. Dog ne giagi ng'wech. No, did they sit in parliament? Ne gibedo, ne giwacho ni jogi oingo wagi numbers ka egi na wacho chieng' moro